to ok wamuki wantiere iye. Unyonore iye. Wanyonore iye, wabro gwere bro gwere to dhi, lakini odwa kae to wantie, ok wawuogi, iwinjo, nikech mae odwa kaka oganda mar jokanyanam, mae odwa mar ODM Erokamano. kendo ok wawuogi. Erokamano ahinya. Eh. King'iyo kaka weche ni, kapok amiyo Charles Osako, kaka siasa masani nitiere, en yo mane minyalo paro kaka ng'ama tin maber gi oganda Luo? ODM osebedo ka nitie e pacho ka kuom higni 20, to gini gisebedo ka gimanyo, to gini osebedo ka pasore e lwet Amolo Wuod Oganda. Kaka joma tindo, en yo mane ma oganda Luo onego luw sani? Sani King'iyo anena matut. Sani e yo ma oganda Luo onego luw, kata gima onego wadog chien kendo wapar matut to wang'i kuom jotendwagi, nikech sani e ng'ato ka ng'ato nyaka gore puksen. Kata jotendwagi nyaka wago gi puksen, nikech gima be nyaka koni Victor kawuono ma nitiere mbi moro mane baba Raila Amolo Odinga Odinga ne nigodo maonge kuom josiasa wagi. Ne nigi mbi mar kelo oganda Luo kendo oganda mar jokenya pamoja e kanya achiel. To josiasa wa masani odong', nikech kata king'iyo jotendwa, king'iyo kikoro idwa ng'iyo ng'ama nigi mbi manyalo kelowa pamoja, pok aneno, nikech giduto te giywa koni kod kocha. To ochopo sama koro wan kaka oganda Joluo, nikech sani wan kaka nyikwa jokanyanam, nyaka wang'e ni to ere kuma ber kodwa. An kaka ng'ama tin kama bede, nitiere gik moko manotimore kuom higni 20 ma ODM osebede. Wan kaka oganda Luo wasebedoga ka wan e ng'anyo kendo wadhi e ndara. An kipenja kaka ng'ama tin, tabro koni niya, wach mar ng'anyo to ooyo, wach mar dhi ndara mondo mi owadwa kata nyaminwa moro otho oko kacha cha, to mano to wakwero ni ooyo. Kwero nang'o to katiba omiyo ji thuolo mar kawo Katiba- ber ni tidhi e ndara? Eh, katiba omiyowa thuolo mar dhi e ndara mondo mi wadhi e ndara kacha cha, wadhi wawach gigo ma wawinjo niya onego ok timre maber, lakini mar nek, nikech king'iyo kuom higni mang'eny oganda mar Luo osewito nyithindgi mang'eny e yor ng'anyoni, iwinjo Koro maber? ija broad based in. Mane ma ok idwa ni rito otim. Gima wacho en niya, wan kaka joluo nyaka wagore puksen, wadog chien to wang'ich maber to wang'i ni to ere kuma ber kodwa. Iwinjo? Okay. To shida ma wantiere godo e odwa mar ODM kae be nyaka walosi, nikech sani e ka ning'iyo kata king'iyo, kinyalo ng'iyo kata siasa, baba ne en ng'at moro mane mako lwet ng'ato, nikech kwa ochako gi the late Kajwang', kane Kajwang' otho, baba nowacho niya, wamany ng'ato moa e gund Kajwang' kae mondo mi otiek tam mar ng'awa mar Kajwang'. To kamano e kaka Moses Kajwang' nobiro on board. Donge kaka no, no, donge through by election nobiro on board, nomako lwete mondo mi kaka Kajwang' otimre nade, odhi mbele. To kane baba tho, noweyo assignment moro mane osechakore ka Kong'ondo Kaboy, Kong'ondo Were. To seche mane Ong'ondo Were owito ngimane, to baba nowacho ni Kawere nyaka timre nade, nyaka dhi mbele. Momiyo kawuono Boyd wuoyi matin kabisa nyalo bedo ni en e parliament kendo ochung' ne jo Kasipul. To koro ma biro kendo ambe aduoga penjo niya, seche ma baba ne timo kamae to leave mondo mi owe legacy, ineno, owe gimoro mondo mi ochung' kuma ne duogore piny mondo otimre nade, Oting're ochung'. malo. To an gi penjo maduong' manyalo penjo kata mana josiasa wa kata leaders wagi, to ka Raila to dwa dhi nyime nang'o? Mano penjo maduong' ma an godo. Kong'ondo Were dhi mbele nikech wan gi Boyd Were, donge? To ka Raila ma koro baba en to osedhini, en to kare to koro dwa dhi mbele nade? Okay, make mana gi kanyo. Wuod Kabonyo Kanyagwal oyawore kendo. Oyawore Makajuma.